Erokamano nyakora mogi kamoro mara maintian gi geno ni odiochieng' mari oteri makare kendo koro wadonjo otieno mar chieng' tich ariyo odiochieng' mar 10 dwe mar 10 bende 2023 odiochieng' mar utamaduni kido kod timbe mag oganda nyasi notimore nyakora mogi Bomas of Kenya. Kama bende adwani mondo mi anyisi ni magi gin moko kuom mago mawaikoni weche manyien, weche mag arita kwe gwenge mag Sondu kocha bende gina achiel kuom moko kuom weche mabende waikoni e odhiambo ni nyakora mogi. Gin mathoth ahinya mabende wang'iyo godo chal mag ngima mag obwongo kata mental health. Mabende odhial kata sidh oikoyango odiochienge kawuono e piny mangima ka ing'iyo okenge ma pinje oseketo neno ni oganda obedo kod ngima makare ahinya to mago mag obwongo, nikech kobwongo ni kare, kobwongo ler to gik moko timore maber. Omiyo an gi mathoth ma ikoni otieno ma kawuono nyakora mogi weche manyien mag OIMORE. Mokwongo to ayudone mawamiyo pek. Aonge gi mor ma kaka doka tupiwa ng'ati nitie nying mane wamieno ndam wabni watiyo gi nicknames kendo wan gi dhowa moro. Moko kuom jopiny modak e alwora ma Sondu pod ni kod luoro bang' tulo manyocha muoch e gwenge makono. Utamaduni Day has been conceived to honor and celebrate the profound richness of our culture, diversity and heritage. Mama Rachel Ruto telo ne jo Kenya ingo nyasi mar nyiso kido kod timbe oganda ka dhoudi ma Kenya okodong' chien mar nyiso nyadhi magi. I have romanticized death. I have thought about it. Dang'ni mar paro gi tuo obwongo yangore ni osemedo nyorore e Kenya ka jokanyo dwani yange kaka midhiero maduong' e pacho ka. Nakoro mogi machiegni nyinga en George Bati, nyalo tudori kodwa e namba 360 kata e Facebook RAMOGI TV Kenya, YouTube kachiel kod Twitter kata X, handle marwa en @RAMOGI TV KE. Odhiambo ni wachako gi weche mabende otendore kod mago mag arita kwe. Kata kamano nyisi ni jaloko marwa iluongo ni Wilson Ochuka bedo kod achako iko na mag OIMORE. Weche manyien kendo we oganda makono kani kod hinyruok lal mar ngima kachiel kod mwandu mathoth. Moko kuomgi koni pod ok ginyal nindo e utegi ni mar arita pok odok e wang'e kaka owinjore. Millicent Adhiambo ne olimo Sondu kendo miyowa ler mathoth ewi wachno. En juma achiel sani tok tulo nyocha muoch kendo e telo machielo Sondu e kar dak ma Holo sub county ma Nyakach. Wadonjo e dala chal Sauma manyocha wito ngimane e monj mane otim e alworano tich ang'wen sa 10 odhiambo juma mokalo. Jirande ma bende ne omonj gi godo ma owe koda dhonde 5 mag asere nyono mos nikech del malit. Kadonjo e dala mar Kuyo gi anyundo osiepne mosenindo chal Sauma. Oyudo jogweng' ma bende osechopo mar Kuyo ganyolano kendo leronegi kaka monj ne ojukogi. Kata obro ni en be en gi rem mag dhonde asere, oyango lit ma en gode chunye e yo machalo kamae. Aonge gi mor ma kaka doka tupiwa ng'achwe nikech nitie nying mane wamieno ndame. Koro kachopo kata ywaka ma kwayo joma nigi teko, jok ma Nyasaye ogwedho mondo nokaw garama mondo pachwa orum, mondo wakadh kama pek ma wan go ni mondo pachwa orum kik wapare ahinya. Familia mosenindo yango kaka gidong' e paro mojwang'ore kalore kod fuok matulo nowe gi godo. Koro tok mondo kweta onge godo ne kedho chunya ne kich gima nyalo onge to manya timo bende onge. Kana en go wadi gimoro da dhiri yuara ta koni yuara tim nang'o to lok rango to onge ng'ama weyo ane wuon ane wadgi to ane jaware. Koro ng'ata manyalo konya koro oya duk gima nyalo onge wanya timo bende onge. Gi chungu nwa dhaw madhi sate higa ka higa ni nekech sani gimiyo wating' mapek nekech ne babu owuok e yo kane odhin ores ngimane to hawi marach orado gi jogo to jogo bete. Koro anto aonge gimoro amora, ane nyako tane wuoi kama tang' achago be onge. Jogweng' bende achiedh nade kod dang'ni mar law nindo pod omako nikech arita makono gichich ni pod ok ni kare. Giyango ni kata nyithindgi bende koro sombgi digni nikech skunde ma hawa biro e alworano pod olor. Wanindo e skul
Jomoko nitim imier mamalo koni nikech mier makoni onge ng'ata manyalo bede sani. Onge ng'ata mabede sani. Nyithindo skunde abiriyo molore Nyakach ka. Nyithindo wadag e bungu kama kaka nyithindo dhi sikul onge. Wasiko kwaringo seche te. To gima watimo sirikal watimo. E chiro ma Sondu bende jola temo yepo matin. Kata kamano thoth dukni kod kuonde loko ohala pod olor. Jola yango luoro ma pod mienjo marocho yore ohala. Ji aneno kosechako dok e tijegi achiel kata joma nodar waneno kosechako duogo. Koro ji nitie osechako duogo e tijegi mak mana dak to pod wadak gi luoro. Tunanyanyasika hapa Sonu, tunaumia. Sana mimi ni mtu wa boda. Naona sometimes huwa tunabeba watu huko juu na wao wanabeba huko juu. Sasa hii biashara imesimama Sondu. Kwayo jodak togin mage. Waonge kod konyruok. Wayo sirikal mondo konywa yeto mondo konywa mondo wayud kaka wanyalo bedo motegno e gweng'wa ka. Cheshu boss ama polisi hawawezi. Kazi yao tu ni kukimbia huko na huko. Komachielo, jatendo bila Nyanza, Flora Moroa, tokane loso e yoro ng'weyamo, oyango ni nyaka sani, onge achich mosendi, maitudo kod monj masondu, apedha pod dhi nyime. Magi biro tok jatend piny William Ruto, e wuodhe ma Nyanza, yango ni nosechiwo chik ne jatend arita Kithure Kindiki, mondo ne otim nonro matut e wi monj masondu, kendo okang' mar chik, okaw ne jogo mibiyud kod keth. Kata obedo ni kwe temo duogo matin e alwora masondu, jodak to pod ni kod luoro ka gikia ni chal ma kama bro dhi nyaka karang'o. Gikwayo sirikal mondo ne ni otieko tulo masondu mondo jodak mawuok e tong' ariyo Kisumu kod Kericho onyal bedo kod kwe mochwere. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Sondu, Kisumu County. Gino ni weche mag arita biro jiwore Sondu kendo jodak dhi nyime gi chenro mag gitijegi ma pile. Wawere kod mago wero ni riwruok makelo ni ratiro mag johala Kenya National Chamber of Commerce and Industry wayango ni chenro mag dongruok ma jatend piny Kenya William Ruto nyoyango e limbe mare gwenge makaluo biro loko lwasi mar ohala e Luo Nyanza. Jatatije mar riwruogno Patrick Nyangweso wacho ni thoth chenro mag gedo mag apaya ma jatend piny osingo biro kelo yot mag wuoth ne mwandu to kata mana dhano bende kendo biro miyo timo ohala bedo mayot. E Suba South kumanyuola mabe mae wan nyaka ne piny chakre ne pok waneno lam. To the first time manyaneno ka president broyaw nwa lam koro mano gik mbeta ne oa mbeta to wa dhi Sindo to wa Sindo to dhi Magunga to wa Magunga to dhi Sori. Paya ma Homa Bay no ndiko ji more than 5,000. Sani odhi ndiko over 10,000. To mano ng'eni cash flow madhi bede Homa Bay to konyo sama mano entiere mbita ogerore, sama entie Kisumu ogerore, sama entiere the part of Siaya kidok ka koridok Rarieda, the beaches gite kapaya ma Homa Bay tiyo mano ogerore, Kindu Bay gini ogerore nikech sama meli go Homa Bay kacha okelo mwandu. Kawadhi nyime nyakora mogeni min od jatend piny Kenya Rachel Ruto ne otelo na nyasi mar yango kido kod timbe oganda mapacho ka motis ni utamaduni day. Rachel Ruto ne oten kod jotelo mamoko mag sirikal kamoriwo jatend jotije piny owacho Felix Koskei to kod jatend migawo mar weche mag jotije sirikal Moses Kuria e kind jotelo mamoko. E ote mare ma Rachel Ruto jiwo oganda jo Kenya mondo omi onyak kwe kendo orwak pogruok mag kido magi kaka achiel kuom dongruok margi. Rachel kanyakla kod Moses Kuria okoni kaluwore kod gik mamoro wang' ma dhoudi medo nyiso jotim limbe kod joket mwandu biro medo chopo e pacho ka mar sumo kido makamago. Giwacho ni piny Kenya koro oyango kendo dhialo chieng'ni kaka mar jiwo ber mabiro kod nyadhi mag dhoudi. Showcasing their traditions. Utamaduni Day has been conceived to honor and celebrate the profound richness of our culture, diversity, and heritage. It is a day for us to unite and rejoice in our ethnic diversity, traditions, languages, and customs that together create a magnificent tapestry of unity within our diversity. We take it seriously because in diversity we have
unity in diversity. We have strength in diversity. We are indivisible. We also recognize that without culture, our identity is not there. So our culture is our identity. Our culture is our own way of life. Our culture is the true north of this republic. It is time we take stock and ask ourselves how many of the things that we are doing today are at variance with how our founders and our ancestors were doing things. If you look at the current problems facing our people, problems of illicit brews, drug and substance abuse, are things that were not there and could not even be stomached by our ancestors. Purwane mane nyasi mag utamaduni de Uganda jo Kenya oyango chieng mar kido kod timbe Uganda kendo nyiso nyadhi magi kokalo e nyasi manobagi Bomas of Kenya. Bomas ne obedo kar nyisruok kaka dhoudi mopogore opogore timo gigo mayango kitgi kod timbegi e yor nyadhi. Jafwambo mar Walter Nyambaga nyisowa kaka nyasi ni ne chal. Kinde bago nyasi mar kido kod timbe mag Oganda mowuok e dhoudi mopogore opogore nyiso kit timbe gi juso mar moro wang' e kinde ba jodito mag sirikal to kod jombete mowuok e pinje ma oko bedo mar kwanya achiel ariyo adek moko ma debed ni olombo wang'gi. Kopogore kod chuny nyasi, wasude laro mar Bomas of Kenya e kama dhoudi kaka mag Taita Taveta, Kalenjin, Luo, Akamba, Agikuyu e kind mamoko nyiso e kitgi. E dhot mar Oganda Taita miyo bede nyitot ka nyige aora kod pi magidede dak mag dapi. Ranyisi ni nyithindo manyiri nyaka puonj ting' margi kapod gidongo. Iloso nyuka kendo nyaka gagwelo e kod nyuka gwata mane momiyo chai ne ok githor ole agwata. E dhot mar Luya panyudo tich kendo kal gi bel winjo malite pany kiloke mogo lwedo miela dujo e pong mondo lok marieba mogo to kapok odeko gwende nyadala goyo saluti agulu mochwe kod lo. Fwenyore ni katotar bende nyal losi mar kayo mwandu mawuok e puothe. E dhod Oganda Kikuyu ikiti chwecho mag gik minyal ti gode dala dhi nyime kaka losa gwata iyiedho tung mar dhiang' mondo ti gode math mag muratina ne jodongo kendo en gima omi duong'. Agulu chwakore ranyisi ni chiemo nitiere kendo itede ayanga. Kanyako poko kendi to nyaka keto nyis chiam mare kendo itang'e mbele yawuoyi mar nyiso ni pod ongili kapok oyudo keny mora mora. E dhod Kalenjin jomiluma mag chak mar mursik nyaka riti mondo kong losi kit yien moyiedhi e ka iguro ko matindo mondo los godo chak ma kem ma en achiel kuom gino ma Oganda jo Kalenjin oyangore godo kaka yor redo kido. Mine bende nyaka puonjre diedo nyithinde ng'egi kata ting'o gik moko kaka yor yango ni mine ok nyap. Wagoyo tiklo kendo wachope dhod Oganda Luo e kama jodongo bedo kod kit math mar busa monyuo kendo gilole mos kinde magibilo wach kendo gisumore rieko. Jaduong' Odero Gogni chuto wa rieko gimomiyo mine ne nyaka rie mana tiendgi e bath chuogi e kinde ma jodongo budho. Koro miyo bedo ko bedo piny kamano e ka yudo kendo bedo piny e bada kora cham e ka yudo thuolo maka tuomo ne goro kongo te to miye. Koro wang'a pimi mana ni sama koro wiye biro malo to chako sigweya. Ei kongo kaka ni nyuoye to bende ni idwaro godo nying. Ne nitie mon manokia nyuo kongo manyuo kongo maliw makati madho to kiwinji kumo chomo. To gi mon manyuo kongo mopoto makimadho to iwinjo ka kongo ma iwinjo ni jamath kongo. Jodongo lero ni dala ka dala nyaka bed kod dero e kod ute kaka mar Mikai. Pono ni jado nyaka jaduong' bed kod akumba moro mamare monyalo bile wach kod jodongo kakirieyo dala. Nikech ka minyalo kone ni in ok nyalo bedo butwa ka jaduong' makiti rach. In gi mwandu to nyithi omeru tho wasumbini. Kata kwene makia wuyo gi yoche okonya chomo machiegni kama chintie. Koro ni puonjo ga mono petke nini kiapi maber ko bedo kit maber ong'eno rito yoche nade samoro ka ni kudu wiye. E wiot mar Mikayo moe pien moro mar chiaye mane tiyo godo kaka lewni. Bul bende sechego imuro mochiek chuth kendo kit miel mamielore mar otenga ne en puonjo rito kido kod tim ahinya ka sigunyo maki to mano en nyaka ne yangi ni juogi olemi. Otenga no en kitwa manyaka nene ka gima joluo. Ne wadero teng'ore kaka joluo. Ne en juogi komaki to nyaka iteng'ri
Koro wanthindo manyiri kaka joma yang watimango nyaka koro wadonji mondo mi wakonyre pamoja. Inde tindo kena ka nyathi nyalo bukore abuka okawo nyako to kamoaye go to wuogo me kor chiel. Nyako ne wuok e rangach kaka koro jaduong' ni oloso pacho ma kawuono ni. Ka jo Kenya yango odiochieng' mar kido kod tim en agete ne oganda mondo mi koro ketie tim rito kido kod bidhruok. Kido ma bende biro miyo dongruok kod agete mag ng'ai mag oganda chopo makare. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Noka Walter Nyambaga nobedo but jodongo manego oseke no ing'eni ni made ka ji obedo e kom nyaluo gin weche mag kido kod timbe mag oganda nyako Ramogi pod gi pak kaluwore kod weche mag utamaduni. Moko kuom jotend kanise koro dwaro ni mondo kit dhok miwacho gi dhoudi mopogore opogore pacho ka otigo deriwo oganda moloyo pogo oganda ahinya to e kinde mag siasa. E nyasi manobagi kanisa mar jokopere ma St. Monica Kitengela mar dhialo odiochieng' mar kido kod timbe mag oganda. E dolo ma kanyo koni kido kod timbe winjo bed okumba makelo jo Kenya kanyakla kata e ohala to ok pogogi. Judith Omondi nigi ler mar wachni. E kanisa mar kopere ma St. Monica Kitengela en miel wer kod mor nyasi mar dhialo odiochieng' kido kod timbe ne oyuorie kod oganda ma opogore Agikuyu, Meru, Abagusi, Masai kod Luo kind mamoko gin oganda ma oloso ranyisi mag kitgi. Kinde ni jadolo mar kanisa ni Felix Namsonga kaachiel kod jowadgi mamoko ne otiyogo e kwayo jotelo mondo bedo mar oganda e dhoudi ma opogore pachoka obed gino manyalo kelo teko mar riwruok, kwe kod tiyo kanyakla e yore mag ohala. Felix okoni kata bed ni piny Kenya dhialo nyasi mar utamaduni, jotelo wuon osebedo kapogo oganda kaluwore gi dhoudi magiaye, gino ma ok owinjo bedi. Tulionelea heri tuwe na hadhifa hii ili tuweze kusherekea utofauti wetu ambao ni utajiri pia. Najua taifa letu la Kenya tumekuwa na mambo ya ukabila, lakini tumeelewa ukabila kwa hali ambayo sio nzuri. Taifa la Kenya lazima tufanye bidii sana serikali kuu tuweze kuhifadhi tamaduni zetu. Tuna tamaduni za kigeni ambazo zinaingia kwetu mpaka sisi wa Kenya tumejisahau. Tujue kwamba utamaduni unatutambulisha. Kwa hivyo kama wa Kenya tuweze kujivunia, kama wewe ni Mkikuyu ujivunie ukikuyu wako, wewe ni Mjaluo ujivunie pia ujaluo wako. Huu ndio unaotutofautisha na pia ni utajiri ikiwa tunaweza kutumia vyema utofauti wetu katika kuleta mshikamano katika taifa. Oganda joluo ma ochopo e nyasi ni tokoni moko kuom midhiero mag yudo makamoro rocho kitgi kod timbegi en nok mar arita e pachoka kuom ranyisi kano chamedero gilero ni lal nikech kuo ma olandore e gwenge. Tabu masani momiyo ng'eny ji nowe dero en kuo. Kech dero kiweye oko jomoko biro gwaro buoye to kawo gi chiembi to dhigo te. Koro miyo mane pogruok. Kaeto pur be ng'enywa tiyo ok ji pur cham kaka mane gipuro kaka bel, kal, oduma ni to nyo biro machiegni. Rito agulu tek. Ok di mi nyithindo kata jok moro motigo nakech ka ni luoke marach kata iume marach to obarore. Kaeto chon be ot ne wan gi tol mane waliere agulu. Sani ude modake sani tonde miliere agulu ka onge. Koro idwani panga agulu ka kipango suvria ta agulu dhi to tore. Nyasi mar utamaduni mane oriko en Moi Day, Huduma Day, to gikone opuodhi kaka utamaduni higa mar 2020 idhialo e tarik 10 dwe mar 10 higa ka higa kendo itiyo kode paro kido kod timbe mag dhoudi ma opogore pachoka. Judith Omondi, Ramogi TV. Piny owacho singo mar keto omenda ne timo nonro mar nono chal mar jo Kenya wi tuoche mag obwongo mondo mi okony e keto kedo kod dang'ni mag paro ma osebedo ka dhi nyime e pacho ka. Odiochieng' ma kawuono piny Kenya oriwore kod pinje e piny mangima idhi odiochieng' mar jiwo lwenj ma oseketi e kedo kod tuochego mag obwongo. Akweda koso ng'eyo to kod nok mar omenda gin moko kuom mago ma ineno kaka ohinga e kedo kod tuoche mag obwongo. Simfros Okinda ni oler. Lipot mar riwruok mar weche thieth e piny mangima mano World Health Organization yango ni ng'at achiel kuom jang'wen e pacho ka ni kod tuo mar obwongo. Lipot makata kamano jolony ma pacho ka wacho ni kwan ni nyalo idho malo kaluwore kod jotuo machopo e ute thieth gi ranyisi mag tuoche mag obwongo. Ka piny Kenya riwre kod pinje mamoko e dhialo odiochieng tuoche mag obwongo,
Onyedhore ni piny Kenya pok oketo omenda moromo e timo nonro ewi tuochegi kendo yango chenro makare mag kedo gi tuoche mag obwongo. The first thing, which we still think is absolutely necessary, is to declare mental illness a national emergency of epidemic proportions. Everybody says it, but we haven't made the declaration. I think it is time. And there are things that come after you make this declaration, because then you have to focus resources to deal with this epidemic. Suicide, substance use, depression, chronic mental illnesses are rampant in this country. I have romanticized death. I've thought about it. The two main things that made me not go off the ledge were my nephews and nieces and my parents. Because for my nephews and nieces, I'd ask myself, what would my siblings tell their children? But for my parents, the pain of losing a child. Sheila Medonia kweda ko kwa manyuola kod oganda medo sikogi e ibugo. I hear we are being called yellow lights. Kwa sababu, after yellow lights, the red lights. Haujui kutawaka aje. So we are called the yellow light by the people who have no idea what we are really struggling with. We suffer. And if I was to give you my brain for a moment when I'm in that episode, you won't last a minute. Thor mar wache higani en yudo thuolo maromre mag thieth ne jotuo mag tuoche mag obwongo. Piny Kenya pod odong' chien e chiwo thieth makare ne jotuo. Migawo mar thieth osingo mar medo omenda mag timo nonro kendo thiedho tuochegi. We also need to equip frontline health workers with counseling skills. To support this, we recommend that every county also has a resident psychiatrist to ensure that that support is there. On the same note, we must embrace and scale up community mental health. I'll make sure that I find resources to sponsor that survey so that we use statistics, we use data for the purpose of having the right policy decision in regard to the mental illness in our country. Oganda kore jiwo mondo nyakwe kod hera kindgi kinde duto kendo dhie ute thieth kinde ka kinde mar pimo chal margi ne tuoche mag obwongo. Simfrozo Kinda, Ramogi TV. Ero kamano nyakuro moga ka oywe maromo kuonge weche manyien mag OIMORE otieno ni. Kata kamano kapok adhi yweyo Ramogi ler kabisa to penjo mana ni to Ruto pango kodwa nade. Chantel kawuok Siaya penjo kamano. Ruben Otieno kawuok Kogweno Oriang Kindu Bei wacho ni bati amor kod usana. Happy Utamaduni Day ne jo neno te mag Ramogi TV ka omos ne jo Omabete. Okay, ako omos ne jo Omabei. Ero kamano nyawino ka min omolo mar ngodhe kata jofwambo kobed motang' nikech wach masundu no pek miyo kigidhi adhiya kamano. Peter Lo Imbo Majimbo wacho ni misne amos ne Peter Chieng kod masani nyaka okay Nyasega wacho ni serikal masani nyaka itima na matek. Kamano ahinya. Ramogi ler ahinya uririka warito neno singo mane jatend piny osingonwa Migori ka Pastor Nyapara mar uriri wacho kamano. Kamano ahinya ka aneno ka bende ma Kaluga japeng' achiel ma bom center wacho neno eyo makare kendo obet mos en koda nyaka giko amora ahinya. Sa director Dominica Kugo bende kone weche manyien ukelo yo makare ahinya miyo oganda bedo gi ng'eyo kuom gik matimore. Mano sa director Dominica Kugo mar Migori County kochande. Kaso ka bende ka Pastor Komborwa wacho ni neno Ramogi TV kademo ng'er ka Walter Nyambaga omora kaka obidho dholuo mong'ithero. Kamano ahinya weche mag utamaduni. Kasto Pat Gweng mano jojoyomba wacho ni nyasi makawuono utamaduni omora omiyo aparo mana kaka ne weche chalo. Michael Chere mar Migori bende ne koda ka wacho ni weche manyien molo ne yo makare. Joshua Odhoch Soja Wuri Katieno bende ne ka wacho ni omora ahinya kaka wakelo ne sigana mar utamaduni. Wacho ni amos ne Walter Nyambaga. Walter Nyambaga pani ka amos no kama intie koro neno. Councilor Francis Obwanda wacho ni gemna mulaka dikul is high time mondo sirikal otiek chuth tulo masundu dhano ok nyal negi ka gweno pile ka pile
en tich mar sirikal mondo mi orit ngima oganda kachiel kod mwandugi. Owacho kamano. Fide mar Mikei bende nena kod meno diluongo ni Esther Nyaradienya kendo gimoro ahinya, wacho ni otimo mos ne joma noyudo hinyruok Sondu kata jok mancho wito jogi. Makamu wacho ni gima nyaka jotendwa ng'e ni kaka oganda wan gi jatendwa kendo kaka gwenge mamoko bende gi jotendgi, omiyo nyaka gie sani to pod an ang'eyo ni jatendwa en Raila Odinga, mano kaluwore kod makamu kaka wuoyo. Okay, ka bende no ka joma bende medo ndiko na kata moro na message kata moro na ote medo timo mano e 3:600 kata Facebook mar Ramogi TV Kenya, YouTube kachiel kod Twitter handle en @Ramogi TV KE mondo mimia ne pachi. Osama Japancha wacho ni oneno wayo makare kendo moro ahinya kaka wakelo weche manyien. Apako limbe mar jatend piny e gwenge ma Nyanza ahinya to Migori. Osama Japancha wacho kamano. CS mar Migori mano katibu Oscar Olema wacho ni pod gi pak ne Ramogi TV kuom miyo oganda wa bedo gi ng'eyo gik matimore pile pile e gwenge mani machiegni kod maboyo. Ochingo mwa wacho ni wan Ramogi TV ka wan Manyata Eliel mar Kevin Onyango Wuod Alego Hawinga gin kod jo Kisumu West Diocese Musanda Church medo kwayo County Commissioner ma Kisumu Migosi Hussein Alaso mondo mi omed rido arita kwe ne gwenge masondu mondo mi gik machal kaka motimorego kik chak timre kendo. Wilberforce Otieno ma kod Duogo Primary North Kanyamkago kido mar oganda winjo koro county government oketie maino ahinya kaka dhowa mar Luo owinjo puonji kata mane primary schools mondo mi gigi omed dhi nyime. Rokamana ahinya kasno ka Godfrey Bura Soja bende wacho ni oneno wayo makare kendo kwayo hayo maber ne oganda, kwayo hayo maber mar utamaduni de ne oganda. Nyakwara Mogi yena mondo mi akaw yo maragi kanyo ma okasomo sani pod abiro yudo ywe machielo mondo wachak wasom gi kendo dhi ywe ka waduogo to pod wan gi mathoth. Chiemo onego be namiyo gi didek odiochieng' to lwedo machuoko mi amiyo gi mnadiriyo. Okinyi mang'ich adhi miyo gi chiemo kendo ka chopo gimoro ka saa 9 adoga cherra kendo adoga miyo kendo chiemo. Nunua KPLC tokens bila charges only on Airtel Money. Dial *334#. Select Lipa na Airtel Pay Bill, then select KPLC. Kokalo kuom lakteche kod thieth, wayudo ng'eyo kaka dendwa tiyo. Nitie hormones mar ng'ama miyo kata ng'ama nyako. Iluongo ni estrogen gi progesterone. Kendo wayudo ng'eyo kama inyalo yude kony moluwore gi weche thieth. Daktari en tich ne thiedho oganda mondo oganda odhi maber. Kaka wadak e kinde ma ok ong'ere. Ngimawa en gima duong' moloyo. Ka en ng'ama osiko ka ywaka en kama osechopo dwa kawo ngimane. Kineno science gi wek rito. To e penj laktar wakelo ni lakteche molony to gilero ni weche thiedho tuoche ma opogore kod rito kit ngima maber. Anyalo tiyo kod chiemo e geng'o thiedho kachiel kod timo bero ngima wa bende. Yes, erokamano. Penj laktar kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo nyaka saa 1 mar otieno. En chenro ma kik bai kata matin. Wekelea na shabiki kaende. Kwa majina naitwa Frederick Tulei. Mimi ni mkaaji wa Kajiado County. Mimi ni mkulima, nalisha kuku, nalisha ng'ombe. Wakati ulipigiwa hii simu ulikuwa wapi? Nilikuwa nyumbani, nilikuwa nalisha kuku wangu, nikashangilia sana, niliruka, nikamwambia Mungu asante. Hii pesa na plan kuongezea kuku ziko hapo. Niko na kuku wa kienyeji na mimi huuza mayai kwa wingi. Na ningependa ku-expand pale mahali na watu wasipuuze kwa sababu kama mimi nimeshinda hata yeye pia atakuwa mshindi kesho. Wekelea na 50 bob pekee for a chance ya kuomoka na 500k. Lazima kaende, yende kila wiki. Play responsibly. Betting can be addictive. Not recommended for the persons under the age of 18. Authorized by BCLB number 587.
Masaya Akiba ni sasa. Save using your Equity mobile app or Equity online. Save for your short-term goals or long-term goals. Be it school fees or to start a biashara, to buy a house or a car, save for a plot or equipment, or even a wedding or a vacation. Save using your Equity mobile app or Equity online and start your journey to realize your goals. Kusave ni rahisi na Equity. Karibu member. Ageno ni ano kawiro makeup mangenya hinya. Angadio ni nitiere nyako kae momoria hinya. Introducing Kundali Bagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Enjoy this romantic drama of Kundali Bagia in Luo on viewsasa.com. Mano bera hinya. Era mit, era odake kindwa. Machiegni kendo nyakwara Ramogi bang' wuok e yweyo wadonjo weche mamoko manyien mabende asingo ni pod wan go ka. Jopuonjre sikund primar ma Kokwa mayudore chula ma Kokwa e nam ma Baringo mosebedo ka ng'ado pi ma nyang' nitie ka gidhi e skul yudo fuong'ruok bang' chiwnegi yie mar anduro mondo mi okonygi e wuoth madhi e skul. Jopuonjrego geno ni oula ma inyalo kel kod koth mar El Nino ok bi ketho yie ma koro migino. Wuoth mar manyo rieko ne jopuonjre sikund primar ma Kokwa mayudore chula ma Kokwa e nam ma Baringo osebedo bende ni kamarach ka jopuonjre to gi wang' ng'ado aora kod batni kod nyang' kod le mamoko manyalo kelo lal mar ngima ne dhano ma bende fwayore okinyi kod odhiambo e alworano. Jonyuol to kod jopuonj bende nyiso luoro mag seyo ing'eyo mag nyithindogo. Unaweka mtoto mgongo, unafika mahali unaenda mpaka unasalai unaanguka. Sasa ni Mungu tu anakusaidia ndio utoke na mtoto. Kwa sababu mara nyingi kuna kuanga na matatizo ya mamba na ipos. Kata biro ni luoro osebedo e kinde mokalo. Mor koro donjo ne jodak makono bang' yudo yie mar anduro ma koro sani nyithindogo biro tiyo godo e yore mag wuoth ka gidhi manyo rieko. Pepo ikikuja hakuna kupita tena. Watu wanateseka hapo sana. Mara zingine upepo inakuja inabeba watu. Kwa sababu ya hiyo nini nguvu ya upepo. Sijua ni nini iko ndani ya hiyo maji. Kwa sababu hata mamba hapo anakuja kulala kwa hapo. Sasa ni Mungu tu ndiye anakusaidia upite tu. Jokanyo koro ni kod geno ni kopogore kod kelo wuoth mayot ne jopuonjre. Rang'iny mar somo bende koro biro idho e sikundno. At the end of the day, we will be promoting education by having donated that engine. Kata obedo ni geno mar chopo lek mar somo duogo ne jopuonjrego, luoro magengo en ni ka bende yie andurano biro tiyo maonge kod ng'ikruok e kinde ni ma bende oselieki ni koth mar El Nino biro chwe kendo nyalo kelo oula mapek mamedo pi mar nam ma Baringo. Wakati huu ambaye tunatarajia El Nino, hiyo ndio sababu sasa tunataka kujenga daraja ingine kubwa ambaye haitawahi kusama, floating bridge ambaye hata maji kiongezeka itaendelea kupata hakuna wakati watoto watakosa kusafiri. E kinde ni ma jopuonjre mawuok e chula ma Kokwa e kaunti ma Baringo nenore kama oyudo fuong'ruok. E kaunti ma Narok, gavana makono Patrick Ole Ntutu komakore kod duol mar Red Cross kod apis mar county commissioner ojuga apis mar rakruok kod midhiero matuch apoya mabiro rakore kod chandruok ma inyalo kel kod koth mar El Nino e kaunti ma Narok. So tunakuomba ikiwezekana within the next 2 weeks tukuwe na MOU. Part of it will be how we'll support your county kwa hii maneno ya disasters. Tutashirikiana kwa pamoja wakati huu ngumu ambayo tutakuwa pamoja na nyinyi. Na mimi nashukuru sana kaunti ya Narok, wako na watu ambao kila wakati tukitana wako. Pia mnaona hii lori ambayo tumeko nayo hapa. Hii ni lori nyingine ambayo pia na tuko na magari zingine karibu 4 ambayo leo tumeweka iwe ni ya emergency. Ningependa kuhimiza ikiwa wakaaji wa Narok tuangalie maneno ya watoto. Watoto wetu wasifuke tu mito bila kupelekwa na wazazi ama na mtu ambaye ni majua. Bang' jolony yango ni koth mar El Nino biro bedo mojiwore kopim kod koth ma osechwe kinde mokalo. Jokanyo medo keto kenge mag thiro midhiero mondo kik bi muom jopiny e kinde ma koth El Nino migeno ni biro chwe pacho ka biro chakore.
Owuok kod mago motende kod weche mag ikruok ne koth mar El Nino nyaka Ramogi nyaka Migori. Ruodhi e kaunti ma Migori ne omi tiegruok ewi yore mag konyo oganda mondo omi oyud obok mag lowo mapiyo e kinde ma ywak osebedo ni moko kuomgi ema osebedo ka thiro chenro mar manyo obok mag lowo. Jafwambo marwa Juma miyowa ler mar wachni. Oganda mathoth e kaunti ma Migori to ahinya mago mang'ao ma oting'o mond liete kod nyithind kiye osebedo kamanyo ratrogo ma otende kod wechego mag lowo to ahinya mago mag lopego ma ipogo kod mago eko ma imanyo obok maggi. Moko kuom keses gi mag lowo osekawo kinde mathoth e doho kaachiel kod oko mar doho nikech midhiero ma opogore opogore. Seyo oseketi koni gi koni ne ruodhi kaachiel kod apisasgo machiwo obok mar lowo. Of cartels can be left out once these people liaise with the chiefs. They prepare the documents, they present them to our officers. Majority of the chiefs did not know the right channel. Some of their letters have ended up making decisions in court not to be the right decisions. Mas Leader Chieng en achiel kuom jogo eko ma osebedo kod pek ma yudo obok mag lowo kuom higni mathoth. Aonge gi wang'o kanin. Achandora. Nyithinda notho. Aonge gi ng'ama konya. Adong gi nyathi achiel kende ma wuoyi to onge nyalo. An gi mondi liete gi nyithindo makiye dala. Aonge gi gimoro e lweta manyalo dhi ng'iyogo. Awinjo ni idwaro kaland nisejudhi dwaro ang'o aonge go. E okang' mar tieko midhierogo ma osethiro okenge mag yudo obok mag lowo kaachiel kod pogo lowo, Woman Rep e kaunti ma Migori Fatuma Mohamed ne obago twak mane okelo ruodhi e kaunti ma Migori okinde apisas mawuok e apis machiwo obok mag lowo kaachiel kod mago eko mawuok e doho. Chief e jatelo makwongo keto koke piny ni lobni en lopi. Wabiro ka mondo wakony mond liete, nyithi kiye gi jogo man gi ng'ol to gi jomuti ma ok nyal. Tang'eyo kaka ji winjo malit e Migori County, sana joma mine ma chuogi oseweyo. Koro anabiro ka mondo akonygi to kendo ne ipuonjo chife bende kako onego bed ni gitimo gigi ma ka ng'ato tho to nyisi ni ndik barua tindiko nying nyithinde te, ok indik mana nying jok momiyi pesa. Kendo indiko nying joma chuo gi joma mine kata gisedhi tedo. Mane gima pend chik wacho. E kinde twak ne oyangore ne moko midhierogi ma osethiro kengego mag manyo obok mag lowo koro chakore ka ruodhi ok ondiko barua mowinjore ma itere doho. Jalbono mararida Otinde Amolo mabende ni ogwel kaka okil mondo koro wuoye wechego mag lowo ne wane oganda mathoth tiyo kod omenda buora e manyo bogo mag lowo nikech ok giluwo yore mowinjore. Mano bro dok piny kokidhi ng'at achiel kudhi e rumbi webet kata ji 10 kata 20 kata 30 mawede tiyudo ka koro nitie garama moko ma koro ushare koro kochuno ni nyaka itime kendi kata ka koro chopo kaka gik maluongo ni gazette notice yudo ka koro oket nyingu tedichiel to garama dok piny. Moko kuom ruodhi manie chope twagni mag wechego mag lowo wacho ni keses mag yudo obok mag lowo kata loko lowo osebedo mana ka digni e apisesgo ma ichiwo bogo mag lowo magiwacho ni e chudhi opong'o. Juma, Ramogi TV, Migori. Migao mar somo chako chenro mar pidho yien e sikunde mag piny owacho manitie kaunti ma Homa Bay kaka achiel kuom yore mag konyo kauntino chopo kwan atamalo mag bunge mapod ni piny e kauntino gi atamalo 3.3 ka opim kod atamalo 10 ma chik dwaro. Chenro ni geto pith mar yien maromo milion 3 e sikunde mag primar kod mag sekondar mag piny owacho e kaunti ma Homa Bay e komendani. Chenro ni timo kao makore gi apisi mar Women Rep kata jaod bura mar kaunti ma Homa Bay kod riwruoge mamoko. Director mar migao mar somo e kaunti ma Homa Bay Eunice Kahemba kod jaod bura mar kaunti no Joyce Osogo ochako yanga chenro no e sikul mar primar mag Odagulu e kar chung od bura ma Kasipul. We have targets to meet, and we want to appreciate Mama County for standing with us to ensure that we meet the target set. We have all our children planting, each child is planting 4 trees. Each teacher, each officer is doing 30 trees. And the targets, as per our total enrollment, we are targeting over 3 million trees.
kamine use chiro to giuso kama yom. Environmental ambassadors nitiere ka. Adwa kono Dr. William Samoei Ruto owacho ni empowering youths ben suda manigi tieno maber e yo machuok kendo mayot ma youth nyalo bedo gomende ofuko. Omiyo kel pesa malongo mondo youth gi olos free nurseries okoma bei kende to kuonde te owe manyo pesa local pesa ne ka Ouga ne Homa Bay nyakora mugadiri nyaka e pinje maoko kama jal mowuoyo to wuok e pacho ka jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta onyiso luore wi kaka lweny kod sigu medo jembore ugwe mar piny Democratic Republic of Congo. Uhuru ma osebedo kaka jatim thek e piny mar DRC onyiso kweth mane kod ywaruok mondo me oket kwe. Uhuru wacho ni kwe mabiro konyo DRC chopo lek mare mar jiwo dongruok margi kendo tieko midhiero ma piny osebedo go. Tulo moko osebedo kadhi nyime nyandwat mar boma ma Kivu chakre dweni kendo oseweyo ka ji maweyo 20 tho kama moko ma kwan gi ok tin ne 80,000 bende osechuno mondo dar e miechgi. Akora mogi adwani mondo koroni to adonjie sigana moyiedhi mar ng'e gwenge wa kawuono ni to wadhi nyaka gwenge ma Nyamasaria. E chendo mar ng'e gwenge wa kawuono nyakora mogi nonro terowa nyaka Nyamasaria mayudore e kaunti ma Kisumu. Nyamasaria samoro ini isepenjore to nyingni no wuok kanye. An bende apenjora kamano. Ng'at machielo bende penjore kamano. Koro kawuono ni nyakora mogi wadang'e ni to nonro mar Nyamasaria ni kanye. Millicent Adhiambo no timo nonro ne kendo wuoyo gi moko kuom jogo manitiere Nyamasaria. Owinjane ni to ler mar Nyamasaria en mane. Mana kaka pile nyakor moga Joan kikui William Chengtichario marwaki kendo ni machiegni e chendo wa mar ng'e gwengewa. Adugi kendo nyaka e kaunti namba 42 Kisumu dala kuma kelo nie nonro mar gweng miluongo ni Nyamasaria machiegni. Bende jodak ong'e nonro mar gweng magidake ma ong'ere kaka Nyamasaria machiegni wawinjane pachgi. Gimomiyo ang'eyo ne ka iluongo ne Nyamasaria Wakisi nodak kone. Joksi the word Nyamasaria en nyingi Jokisise. Jokisise nodak kone. Koro nikech Jokisise nodak kone emano chako kane Nyamasaria. Ne nitie mama moro mana winjo ni saro ji. Koro kuom mago mathoth ana winja gino ni Nyamasaria. To Nyamasaria en mama moro man saro ji, yani ki bedo ji in gi juok yudi isari. Koro mane gimomiyo nying mar Nyamasaria nobiro. Aparo ni ne en kumoro ma ji ne en town moro mane ji ng'enye, kumoro mane ji ng'enye, ji ne ng'enye, then biashara ne ni malo moma chalo kamano. But matuta ahinya kata ng'e ahinya, but kwerewa kata joma dongo mano onyuolo wa kata mano onyuolo wuonewa ema nyalo ng'eyo matut, lakini korwan wato wapara. Kaluwore gi kit joluo gi timbe wadonge Nyamasaria. Koro seche moko ne nitie ng'ama nodak kae mane miyo mane Asaria. Koro ema nokelo nyingno. Koro seche moko nodak ka niluongo ni Nyamasaria, meaning she was a lady coming from Saria area. Koro kano dak area ni emo niluongo kaka dong nitie Nyalego, Nyasiaya. Nyakwara mogi mago e paro mowuok kuom jogweng. Ini paro nade kiwinjo nying mar Nyamasaria? We koro wawinjane adieri kowuok kuom jogo mane nitie ka gweng ni chakore. Nyamasaria ne en pap to ne en riwa mar aora en Maloka. To nopogo kind jodongo ariyo madongo. Nopogo kind Oi gi Nyagweth. Nyagweth ne nigi malo to Oi ne nigi mwalo. Koro jokoi mamoko nokadho aora nokodok kocha. Joka Nyagweth moko be nokadho aora nokoduogo koni. Koro niluongo pawno makonono ne en pap malach ne pa ongo. Nyamasaria pa ongo goi.
Oongo ne en jaduong' mang'ongo manodak e pawno, kendo ne kochopo sama seche ma kamagi to bede tie yiende moro ne nitie kanyo maduong' korwako ogudu marachar gi joho mare gi kom nyaluo. Ka joma amalo mwalo ka dhi kuno to giwachonwa dhiyo Nyamasara pa Ongo. Jomalo ka be kawuok dhi mwalo to giwachonwa dhiyo e gunda dala ng'adalo oi mwalo. Koro jowagi noduogo koni. Koro pawni ka en iluongo ni Nyamasara. Kisise nodak ka winjo. Koro kisise kodar ka to gidhi malo jogwa gi odarogi magidhiyo kuma tinde gintie cho. Ramogi, mana kamano wasewinjo adier ewi nono mar nying gweng' mar Nyamasaria. To koro humb Nyamasaria kod dongruok mage chalo nade? Ka nitie duka achiel kende malum, wan gi chiro jowa loki, mano en dongruok. Wan gi duka jowa ng'iepe kendo gigero e utegi ma ok ni ok gigero, to mano gidongore. Nyamasara kae ng'eruok mare ong'ere gi business ohala ni malo, dongruok waneno ka ni malo, ute gerore, koro wamor. Jo Nyamasara ka kian according to my opinion en tulo, gihero ga tulo chini ya maji nego ga jigo gotieno cha ema ng'eyo, ema nyalo wacho awacho pacha. Yeah. Wan go hotels, wan gi kendo iluongo ni ang'owa bagi ni pubs, koro gikelonwa gik mang'eny to magi gik mwanyalo ng'eyo. Koro Nyamasara ni odogo bira ma iluongo ni investors madongo mano waneno ka donje i Nyamasaria. Koro the first gorofa mano kuongo Nyamasara iluongo ni Koguna. Ndara ni nonge kaka wan gi ndara biashara mantiere mineno along the petrol stations mantie kuonde gi te gitije be jitiyo kuonde gi dabal. To kata obedo ni kamoro ni kod dongruok ma bende jogweng' kwano achiel ariyo adek, rem ma gin go gin mage. Gima ahinya ma kaka jodak en pi moro aga malo ka ndalo koth, ka koth ochwe to kuond gina nam. Koro miyo yo magedo koluor, aora koyiech to udi go te ena pi nyaka nam tako, koro onge kama ji bedie maber. Ka sirikal nyalo losonwa wang' aora ni to gilosnwa wang' aora, gigolwa go ka ma giyieche nyaka nam obed wang' achiel. Wagombo ni mondo ogernwa chiro, mondo wabed gi chiro at least kuma ji nyalo lor kes ohala ji time tendara. Koro waneno ni mano ok ber, kes at least kata masira kotimore to yudo nyaka jok moko ma gine ma use tendara go. Security ng'eni ka ber to wanyalo timo ohala nyaka gokinyi, nikech ng'eni ka security ber onge ng'ata manyalo chando wadgi. Kwayo ma wanyagombo sana, manyakwayo kantie investors manyabiro invest more in Nyamasaria. Nyamasaria za olo bor kako dhino manyabiro biya asto gi top notch security be kinya keti na jopiny mondo ji odag kama ber. Mana kama neno Ramogi, iwinjo gi iti, ineno gi wang'i, kendo koro in gi lony ewi nono mar gweng'ni ma iluongo ni Nyamasaria. Makata ka ikadho kae ni tineno olalo kata flyover ma Nyamasaria, ma bende en olalo mikadho ka ichopo boma ma Kisumu, ting'eyo ni ang'o miyo nochak kae ni Nyamasaria. Oriti masani wachopo e giko mar ng'e gwenge wa kawuono, warom juma manyien e nono mar gweng' machielo. Nyinga Millicent Adhiambo. Kuru chiro nitie to makamana ni en kidang ting'eno kidang mi idhitime giri moro miro atimo moriere. Duge ini neno maber gima ana yiero kindo wadwa gi mandu man kaeni. To koro sani anadwa neno gima in ibo yiero.
Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadio ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagia in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odake kindwa. Setting up a fundraiser is now just a click away. Visit www.saidika.co.ke and start your fundraising journey today. Medical emergencies, funerals, weddings, supporting your church, school, or corporate needs, Saidika makes fundraising much easier. Once you visit www.saidika.co.ke, select Start a Fundraiser and watch your cause come to life. Share your fundraiser with friends and the global community for seamless support. Donate and receive funds easily through mobile money, debit, or credit cards. Dial *802# or visit www.saidika.co.ke and be the change today. Saidika, connecting hearts, changing lives. Together, we make a difference. Jipange na view sasa uduogi ber mathoth. Yurtul mar bedo jaloch mar omenda miloyo pile ka pile ka ineno tuke malombo ji e view sasa gi siling 10 kende. Wan kod 100,000 miloyo pile ka pile, nus milion miloyo juma ka juma kod grand draw mar milion 3. Mondo ibed jaloch, gima itimo yot mokalo. Dista 487*3# yier kama ondikni jipange na view sasa. Bang'e yier kama ondikni package mondo iyud points mabiro keti thuolo maber mar bedo jaloch mar milionde modhuro. Jipange ushindi na view sasa. Jipange na view sasa biro na ywa tol kokal namba mar 070966700. Weche kod chike mantie nyaka to luw. Machiegni wadonje weche mag tuke nyakora mogi. Gedo mar pewe mag Nyayo National Stadium Kasarani kachiel kod Kipchoge Keino igeno ni biro chakore dwe mar 11 mar higani. Jatend migawo mar weche mag tuke Babu na Mwamba olero ni gedo mag pewego ibiro tim gi jolweny ma pachoka bang' romo mar buch jotend migepe sidho gedo ma biro rumo e higa mar 2025. Alap ma ulinzi complex gi Kirigiti Stadium ibiro tiyo godo e bago tuke mag Harambee Stars e kinde ma pewe madongo ibiro bedni olor. We've not made any serious investment in our sporting infrastructure for years. The last time we invested anything serious in infrastructure sport-wise is 40 years ago. Nyayo Stadium, 83. Kasarani, 87. That is 40 years ago. So it's about time we made some serious investment, and we are ready to do that. We have redesigned Kasarani, we have redesigned Nyayo, we have redesigned Kipchoge Keino Stadium. Team mar Harambee Stars nochako timo ikruok margi ne tuke mag osiep kata ne tuke osiep e kindgi kod tim mar Russia mibiro bage piny mar Turkey chieng' wuok tich. Jotugo 14 manyowuok e pachoka okinyi manyoro notimo rako margi mokwongo okinyi makawuono e piny mar Turkey. Jotugo go ting'o Patrick Matasi, Brian Bwire, Brian Odhiambo, Daniel Sakari, Vincent Hapa, Amos Nondi, Richard Odada, Antonia Kumu, Kenneth Muguna, Alpha Onyango e kind jotugo mamoko. Moko kuom jotugo matugo e lig mag pinje maoko kendo biro riwore gi Stars e piny mar Turkey oting'o Joseph Okumu, Brian Mandela, Collins Sichenje, Eric Ouma, Roni Onyango, Masud Juma gi Captain Michael Olunga. Injin Firat nigi geno ni tukegi biro miyo gi thuolo maber mar chako tuke kata mar chako tuke manyotiko mag pinje duto e yo makare. Kenya nitiere grup mar F kamoting'o Ivory Coast, Gabon, Gambia, Burundi gi Seychelles. Jang'wech Kelvin Kiptum nigi geno ni obiro ting'o nying Kenya ne tuke mag Olympics higa manyien kama nyalo bedo piem mokwongo e kindgi kod jang'wech ma thiring'inyi Eliud Kipchoge ma oselando ni
obiro yuoro e tuke mibiro bagi boma mapagi. Kowuoyo gi jofwambo seche machuok bang' molo e pacho ka Kiptum nolero ni obiro kawo kinde machuok mar yueyo kotimo ikruok ni tuke mabiro. Bende omedo wacho ni geno mare en ni owuoyo rekod mar ng'we kinda e kind higa 2024 gi 2025. Kata kamano pod omor nikech okelo rekod manyien mar seche 2 gi nyiri 35. Jo-Kenya osegolo pachgi e bedo ni Kipchoge pok opuoyo jatugono. Kata kamano Kiptum to wacho ni kata odoko ni pok giwuoyo gi Eliud Kipchoge obiro kawo kinde mar twak kode ndalo mabiro. Jatend migawo mar weche mag tuke Babu na Mwamba nochiwo ne Kiptum chek mar $5 million. You have seen that there is a seat which is empty there waiting, and especially since our hero. Ndio walifanya sasa, huyo ndio washukuru vizuri sana hata kama ni kwao. The world record for me, I think space a lot to me. My dream was to run a world record maybe next year or 2025, but unfortunately it has come true, so I'm very happy. End of the day are not just good for government, they are good for the country. AFCON coming to Kenya is good for the country. Kiptum breaking the world record is great for the country. Let us embrace all these successes and make Kenya great. Jackson Musomba, Simon Kimatu, Ben Mumo kachiel kod Francis Mbithi duto noyudo points 115 kanyakla kendo bedo joloch tuke mag golf moser gi bengi mar KCB tielo mar Machakos. Joseph Malatu, Francis Musembi, Chalo Munyao gi Okemwa duto noyudo points 110 ma kanyakla kendo tieke thuolo mar 2 e tugono mano ywayo jotugo maromo 144. Jotugo kata jatugo Jemima Samuel nobedo jaloch e kind jotugo duto bang' yudo points 42 ka jatugo Anthony Gitu nobedo jaloch e kind jotugo mayawuoyi. Timbe ariyo mane otieko e thuolo mokwongo 2 biro riwore gi jaloch mamoko moseng'ado tiko mar finals mibiro bagi alap ma Karen Country Club. Tielo mabiro ibiro bagi e alap ma Nyali Golf Club tarik 15 madweni. Nakuramogi kodhi nyime ni joloch higa mokalo e tuke mag chess e lig maduong' ma pacho ka KCB nodhi nyime gi duoko maber bang' yudo loch 2 e kindgi kod timbe mag Nakuru kaachiel kod Knights Chess Club. E tugo mokwongo jobengi ma KCB noloyo Nakuru Chess Team points 3-2 bang' jotugo ma KCB loyo tuke 2 wuok amodhi e tuke 2 kendo logi e tugo 1. Jatugo ma iluongo ni Joseph Methu nowuok amodhi gi Sasha Mogeli ka jatugo Ben Nguku noloyo Chege Kairu. Philip Singe nomiyo KCB loch mar 2 kapok jatugo Joyce Nyarwai wuok amodhi gi Mike Mwangi. Tugo mare mar 2 KCB noloyo tuke 3 kendo wuok amodhi e tugo 1 e kindgi kod tim mar Knights Chess Club. Erokamano nyakoro Ramogi kuom keto Ramogi TV gimano bende makelo e giko mar weche manyien e OIMORE ma kawuono. To kapok adhi waneno ka weche nitiere ma un bende ndiko kawe alidhe moko kuom ote magu. Bati Ramogi winjore makare ahinya ogwedhi Masai. Nyocha ne warwako jatend piny maber John Odera mar ogwedhi Masai wacho kamano. Kasto Shem Otho Sonya wacho ne en bende oluwo weche manyien kendo moro ahinya kaka wamiyo ji ng'eyo kuom gik matimore, kendo wacho ni ofweyo ne baba gi Stephen Otho kod mama ne Isidora Otho ka gintiere ka Gandiru. Wacho ni wamor ahinya gi weche manyien
ma umedo kelo kendo medo miyo jopiny. Regan ma Transline Migori bende wacho neno wayo makare. Opole Taso Marina na Migori bende wacho neno wayo makare kendo mora ahinya kod kaka weche manyien ridore kendo mol kendo ji medo bedo gi ng'eyo. Achogo mar Wahambla wacho ni amor kaka ukelonwa weche manyien gin gi Dimo Eugene kachiel kod Sefa kod min gi bende. Erokamano ahinya. Ka bende ano ka Lucia Koth kawuok Seme Kadero moginino maler kendo wanene mana gi mama na Caroline Nanyango. Erokamano ahinya. Wach mar utamaduni no bendo morande apuoyo. Erokamano Lantindi wuod Kanyada Nyalkinyi kantiere Mbita wacho ne Ramogi TV yudore malera Nyambita Town rwakne mama ne Mary Tindi kantiere Kanyada Nyalkinyi kanyo. Erokamano ahinya. Ka bende no ka Ramogi TV ler Eldoret Odhiambo ja Homa Bay amor gi weche mag utamaduni. Erokamano ahinya. Noka Ramogi TV chopo no maler ka Ringa manoluongo ni an omuso kawuok Ringa neno Ramogi TV kendo mora ahinya kodwa kaka weche manyien chopo ne. Erokamano Ruben Otieno kawuok Kogweno Oriang Kindu Bay Homa Bay Bati amor kod sana happy utamaduni day kendo joneno duto mag Ramogi bende akwayo gi hayo maber mar utamaduni kata mar kido gi timbe. Ojaji Franklin wuod Koga Ramogi ler